kendo nyakoro mga joang chenro en ramany piny wadhi mbele gi miweche manyien. Doma malo yango ni chenro mar kambi mar World Coin mar choko nonro mar wang' Uganda e pacho kano tim tok chik. Doho golo chik mondo mi kambi no rucho oko nonro mar Uganda mane gichoko ne mar ne ok gitimo mano ka oluwo chike mathur kae. Eng'eto mar doho mamalo idwaro ni World Coin obi oruch nonro go e nyim apisas mawuok e apis jotend chenro mag nonro mag Uganda e thur kae. Lokamano kuom medo kete kanya koram gajuanga eno kwa mwalimu Faith Mzomo wachoni oyie ahinya gi mak mar jogo mano ichich goni no nego jaod burano kendo wacho ni ngima ok owinjo ng'ata obed kod nyalo mar kao. Naki Frederick bende wacho kanyo penjo ni tang'o miyo jogi umo mana wengegi wadhi penja ena Tom Nduku ni to ere chik namba di mayiene Uganda umo wengegi to be owinjo bed ni gin gi ratiro mar umo wengegi kata oyaneno ka en gima chando pacho Uganda mathuth. Wadhi bedo gi twak mar ariyo ewi mano. Kata kamano jotelo makaluo ka otelne kod jatend migawo mar omenda e kind mamoko chiwo singo mano mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabire kinde limbe mare mar ariyo e kaunti no ma Migori. Awinje siganani. En wuoth mar jatend piny William Ruto e odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Migori. E sub kaunti ma Uriri, senta ma Uria, e nyim jopiny ma owuok oko mar rwako jateloni, jotelo mag siasa ma kaluo onyiso mor kod ilo magingo kuom bet ni gitiyo kod sirikand Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, ikoni dhiang' wang' ni oyang' kaluo, ji nyaka yieng'. Wach ma orwak kod seneta ma Migori ma koni Uganda luo sebedo kadong' chien. Udilaole, ulaole, jokelawe kikoni, unbulawe kikoni, wanega bur, wasenega bur, walungo joka, nie wanega bur, togi biro giguogi, magilawa magiriam wele, to wadini koro wadineko nyakech ogwenyowa, to wadwa moro, mawuoke got, udo njelo, onego nyakejni, to luogowa, ni biuru, we the people of ODM, we the people of this region, we have been segregated time without number, and Rais Ruto is the first one to fight economic injustice. Mao kene limbe mar Ruto ma okuongo e kaunti ma Migori, e telo ma okuongo dongruok mane osingo, jaod bura ma Uriri mak Nyamita wacho ni osetimo gino mamiyo gigeno ni kaluo pod dhido dongruok. Ile wakati ingine ulikuja tukawa pale TTI, ukatuahidi walimu about 25. Ukatuahidi computers 100. Rais, mimi nataka kuambia walimu waliingia 32 na tumepata computers, watu wanaendelea. Hii mwezi ya 6, our first batch of students wale walikuwa nasoma kwa hiyo TTI wamepata kazi, wanaenda UK. Weche mag jotelo mamoko gi osir kod gavana Masani ma Migori kod machon manokotho bado mako ni gibiro duoko lwetgi e dongruok magineno e telo ma okuongo mar Ruto. Iendelea kutembelea watu kila wakati, kila mwaka, au watu ikifika 2027 mtasema nini? Kochopo 2027 uwacho nango. Wewe umetusaidia na uliniambia ya kwamba utakuwa na ubaguzi. Na tayari tunaona huna ubaguzi. Kwa hivyo ikiwezekana we kuja hapa kila mara ujue hata Kijaluo. Dongo wado wala Kijaluo. Magi biro e kinde ma jaod bura ma Lego Usonga to kwayo gavana ma Migori mondo mi owuo kod gavana ma Siaya ma osebedo ka keto sirikand Kenya Kwanza tesre. Uko Siaya, unajua yako wewe unatoka kwa people also in Siaya. Nataka kuomba wewe ukuje huko Siaya uongee na ule gavana yangu pia zaidi msaidie tunaweza kuganisha wananchi. Na yako amepeleka viongozi wote wa Migori State House. Gavana yangu hakuna kiongozi ametembea nao huko State House. Yeye anataka sisi tuende maandamano na tuende jela. Judith Omondi, Ramogi TV.